Jadolo maduong' mar kanisa jokopere Pope Francis onenre ayanga e nyim johera mage bang' gole oko mar osiptal ma Gemelli mantie Rome odiochieng' ma kawuono. Pope koro dhi yudo yweyo e log tich mare ma Vatican bang' lakteche miye thuolo mar wuok e osiptal kama osebede thuolo mar jumbe 5. Otieno Daniel ntiere kod ler. Bang' jumbe 5 e od thieth, gikone Pope Francis ogole e osiptal ma Gemelli mantiere Rome kama osebedo koyude thieth. Pope masani jahigni 88 ne ochwale od thiethno tarik 14 dwe mokalo bang' wedo gi pek mar yweyo kaluwore gi tuo mar pneumonia mane omako boyene duto ariyo. Ka koro Pope Francis nene ayanga e nyim johera mage mokwongo chakre chwale e od thiethno, Pope ogoyo erokamano ne johera mage duto kofwayo negi kokalo e dirisa mar osiptal ma Gemelli odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, Laktar Sergio Alfieri, motelo ne thieth mar Pope, koni Pope Francis pok okwo chuth kata obedo ni sani to koro oonge gi tuono ero mar pneumonia ka oluwo ni biro kawo Pope thuolo maromo jumbe 2 mar yweyo e pare ma Vatican ka irange machiegni gi laktechene. The Holy Father was never intubated, and he always remained alert and oriented. In a stable clinical condition with a prescription to partially continue drug therapy and convalescence and rest period at least 2 months. Korka kore, Laktar Mario Won, Laktar Luigi Capon, so geno ko wacho ni Pope dhi nyime gi bedo motegno kendo kuom thuolo manok obiro chako dhi nyime gi chenro mage mapile. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV.